wabiro timo goganda waduto, miyo wakwayo jonyuol ni wariwre gi ji duto mondo wang'i nikech nyathi e future mar oganda. To mogik adwa ni wawach ni waduto wa protect devolution. Wan kaka senet asingora nuka e lo senet ne mane business wa ka devolution onge senet onge. Omiyo wayauru pachwa, wan wabiro manyo pesa mabire counties, wabiro ng'iyo ni pesa ni biro sama nade, wabiro ng'iyo ni to kose biro be otiyo tich manyo jopiny okwayo ni mondo pesa ni otigo. To un bende kaka oganda wang'iuru devolution. Sama ung'iyo jotelo motelo nu e counties, mano en part of teach mar oganda ng'iyo ni to devolution dhi nade. Wa protect ru devolution to kendo wang'iuru ni to gini bende okonyowa. Senet pod wabiro dhaw kwang'iyo gik mang'eny. Kao kamano wang'iuru nyithindo e gima wacho nu mar teenage pregnancy. Teke Sharon ing'e maber niya. Nyithindo e dongruok mar oganda. To ka nyithindo gi gamo remo en right mar ng'ato, to nitie samo nengo game. Nikech ko game ka ng'ato pod tin kaka ng'ama nyako, mine ni ok gibi dhi sikul. To oganda moko dhi sikul en community matema ng'owa matho. Omiyo wawuoyo gi wakwayo jowa duto te. Let us all be on the lookout.